En geno maranirio makare nyakurom Gajwang' en saa 7 mar odiochieng' machiegni tarik en 11 dwe mar 7 2024 waiko ni mathoth chenro mar migago kabende mathoth osebedo katimore pacho ka Bungoma kod gwengewa oroko pachiel lai mar ote machuok kaka pile 2 nono kabende wantiere live e Facebook kata YouTube bende wantiere live Ramogi TV Kenya Ramogi TV KEMW mar X duto warwake pachi sege mag migago to mokwongo magi hemomiyo pek. Arita mar jogo machiwo weche maling'ling motenre gi mibadhi idhi mimaino e lwenje kedo kod mibadhi e pachuka. Doho ng'ado mondo jo Kenya omed juogo osuru mar udi manengogi oyweyo. Kae waringo mondo wadhi wakony jirandwa wanong'o ka mach omuoch e dhot ma ok nyal konyore. Koro ne onge gima ne wanyalo timo to mano ok mokwongo. Watemo konyo to notamore gima notamore. Obila timo apedha mar manyo jago moro manowang'o miyo moro kod nyithinde 3 e ot otieno ma piny orugo kawuono e kar dak ma Manyatta. Machiegni nyakurom Gajwang' jong'ad buche 3 kodagi chungo kuom kinde ng'ado osuru mar gero udi manengogi olwar. Jong'ad buchego mag doho mamalo wacho ni chungo ng'ado osuru go gie sani ok bibedo makare ne oganda jo Kenya. Bende jogo manochwalo bura e nyim doho ne oromo miyango makare kendo nyiso doho gimomiyo onego chunge. Kata kamano jong'ad bura nong'ado ni burano owinj mapiyo ka ng'eto igolo. Burano ne ochwal e nyim doho kod seneta ma Busia Laktar Benjamin Gikenyi to kod ji mamoko 6. Giduto gikwedo osuru mar gero udi manengogi oyweyo. Dialo odiochieng' kedo gi mibadhi e pinje Afrika idhialo kawuono e boma Nairobi ka wach maduong' en rito jogo magolo maling'ling kata golo weche maling'ling e weche mag mibadhi kata whistleblowers. Jakom duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC Laktar David Oginde kod apisa mag duol no golo report e wi kedo gi mibadhi ma pacho ka kod rem mantiere. This is why protecting whistleblowers, really establishing a system for them to report safely and be protected against retaliations of all sorts is really fundamental. Now, we have the United Nations Convention Against Corruption. The convention is really very specific on this point. Of course, also the African Union Convention Against Corruption is specific on the fact that state parties should establish measures to protect whistleblowers. In Kenya, and I'm glad that the EACC undertook this survey under the National Ethics and Corruption Survey of 2023, we reported just views from the citizen that corruption ranked as the 4th most pressing challenge facing the country after high cost of living, unemployment, and poverty. According to the report, 60% of the respondents were dissatisfied with integrity, transparency, and accountability in public service delivery. We have quite a number of people, and this is an experience in EACC. People are reporting an incident not because they wanted to investigate, it's because they want to fix somebody. Quite common when there's an appointment of a CEO in that company. People take ethnic lines. People say, now let us use EACC as a springboard to finish this person. So even the recipient of a whistleblower report, you must be very careful how you are handling it, because sometimes it is blended with vendetta and personal interest. Effective implementation and enforcement are critical for the success of these laws in protecting people who come out to point out what may be going on in the space where they find themselves.
Wadhi mbele Nyakora Mgajwang' gi weche manyien mago mag migago. Obila ma Kisumu timo pedha mar manyo jago moro manowang'o e ot miyo kod nyithinde adek otieno ma piny oru godo kawuono e Kadak ma Manyatta mayudre machiegni kod Coptic e apaya ma Kisumu Nyamasaria. Jamaunduno ne olo mauta mar petrol e odno bang' loro dhot gi oko kendo tiao mach. En mach manolandre ma owang'o ute mamoko 10 machiegni kod ot mane masirano otimore. Ji rande chich ni en gino ma okel kaluwore kod ywaruok e kind miyono kod jagono ma chich ni ne en jahera mare. Ringre gi otere kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga. Kwa dhi mbele Nyakora Mgajwang' en ni obila ma Kisumu timo pedha mar manyo jago moro manowang'o ot miyo kod nyithinde adek otieno ma piny oru godo kawuono e Kadak ma Manyatta. Mana kaka somono wawinje kaka sigano en Nyakora Mgajwang'. It's for us all, and it is for the Chinkanga, member of County Assembly representing Market. Our fight on the street with the tear gas that were being used by the police has now made the government to sign a bill which is very critical in the next coming election. We want to stand with Baba today. We'll stand with Baba at night. We'll stand with Baba tomorrow. We'll stand with Baba next month, next year. Tan kaka head of Raila Odinga mission e Kisumu ka tija en ensure ni gigo mawacho go watero gi dhoudi matindo kendo wawacho gi odiochieng' alanga ka piny neno. Gigi te obiro nikech teko mar Raila Amolo Odinga. Mae momiyo wadwaro ni wariwre kaka oganda mar jo Kenya mondo wamiye luor makende ma en go nikech e seche duto osebedo kochung' ne haki mar raia ma Kenya ka. nitie gik ma loso osekelo. Constitution 2010 ma wan go kawuono ni en courtesy of loso. The devolution ma wan go kawuono ni en courtesy of loso. Weche duto mantiere NADCO report en courtesy of dialogue. Omiyo dongruok duto ma wantiere godo e Kenya ka kawuono en because of loso. We must all agree ni nyaka wa start a conversation mar loso to each other but not loso at each other. Koro anyalo kwayo joyudhe kumoro amora mantie jenzite ni kik wachni miwa wakao pachwa gi wechewa wanyanyo go ng'amose fight ne democracy mar country ni momiyo wan gi teko mar dhi oko kucho mo wach ni gini rach to kendo kwa morgo. Mokuom josiasa e duond bura mar ODM maya gwenge ma Nyanza koro wacho ni jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ok owinjo se kuom jiwo twak mar kelo kwe pacho kaluwore gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele Thurka. Gavana ma Kisii Simbarati kod nyawadgi ma Siaya James Orengo kaachiel kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi wacho ni weche ne ma osebed ka iwacho gi rawere matindo ma pacho ka gin mana mago ma bende Raila Odinga osebedo ka wacho kendo kedo negi kuom higni gi higni. Atandi onyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo kaw ting' mar jogo manonegi kinde ng'anyogo kaluwore ni nokuong'ore gi muma marito jo Kenya duto. Negi wuoyo skul sekondar ma St. Mary's Adea Adogo e Alego Usonga e nyasi mar dongruok. We will never be a country that is respected. Kenya is just not a country. Kenya is a country that is being looked upon by many countries. So we should never allow Kenya to generate into a situation that Kenya will be regarded as a failed country. Therefore, I want to tell all the people that you should not condemn Baba for calling for dialogue, because dialogue is the only way that we can achieve long-lasting stability and resolve the outstanding issues. Kama nyinyi mnaamini mnafanya kitu cha haki, sitembea peke yako muonane na JNC barabarani. Mwache. Lazima tuambiane ukweli. Yawezekana Mheshimiwa Ruto ni mbaya ndio, lakini shida kubwa ni wale wabunge ambao wanazunguka yeye na wale viongozi wanadanganya yeye. Kama Ruto ni mcha Mungu kweli kweli,
huyu kijana ambaye alipigwa risasi hapa lazima ashughulikie, tuone ya kwamba amelipwa compensation ama familia na hata wale wa zamani. Jadbura ma Central Menti mabende en jakanyo mar duond bura mar UDA Kirima Ngushine okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo odok obag twak mar choro nyime gowi mapacho ka ahinya to makinde mag chudo gi oserumo mondo mi oduok ting' mapek ma Jo-Kenya nyalo bedo gode chulo gopego. Kane olose skund primary ma Kemikoro kama ne giyawe katimo nonro ne jopuonjre mag JSS, jadbura nokoni en kinde makoro nyaka jatend piny Kenya non makare jogo mamiye paro anyato motenre kod chui mapacho ka. Bende ogolo paro mondo mi od bura mar Senate oket rombgi manadiriyo e higa, gino mabiro konyo duoko piny nengo mar osuru mar Jo-Kenya nigo. Wewe Ruto, mandeni ya Kenya yote si wewe umewekea ubebe ati ni wewe utalipa na siku moja. Ati tufanye taxation kwa wananchi kubwa kubwa ili tulipe mandeni. Waachane na maneno ya mandeni. Kwenda fanya extension, renegotiations of the debt. Tufanye renegotiations of the debt kwa sababu hata kondoo ukiwekea mzigo ya punda itakufa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo aende nje, aombe, atafuta pale atatafuta, tutengeneze barabara pale imebakia kama hii yetu na stima tuwekee wananchi. Apisas madito e piny owacho kwa mondo mi ochikre tir kendo bedo gi ratiro tijegi ka giyango makare tije momigi magi duto e seche ma oganda Jo-Kenya dhiro mondo mi oket lokruok e sectors duto mapacho ka. Jotend migepe Musalia Mudavadi okwayo jotelo sectors mag piny owacho mondo okaw okenge maginyalo siro kendo keto go ayanga tijegi maneno ni Jo-Kenya bedo chenro makare. Bende okwayo piny owacho mondo mi ochik ite ne dwaro mag jopiny kendo rwako twak gi sumo pachgi e chenro mage. Mudavadi ne lose kinde manochwoyo kom e romo mar committee mar kete tim dongruoge motisni National Development Implementation Committee NDIC mobagi kar tiegruok mar somb telo Kenya School of Government e boma ma Nairobi. Romo yore kod apisas madongo e piny owacho, jotend migepe jagoro mongiyore Attorney General e kind mamoko. Ladies and gentlemen, accountability remains a cornerstone of our mandate. As public servants, we are trustees on behalf of the people of Kenya, and we remain accountable to the people of Kenya. Our actions and decisions must always reflect this responsibility. We must all strive to win the hearts and trust of the people in the remaining period by rolling up our sleeves and going back to work for them. The moment is here for us to deliver the envisaged benefits of the better pillars of the people. We have an opportunity to move up our agricultural value chains, expand the Hustler Fund to support the growth of our micro, small and medium enterprises, scale up the uptake of affordable housing, expand access to healthcare to achieve universal health coverage for all, and integrate our youth in the digital superhighway and creative economy space. Daka en apar kod adek bang' saa 7 mar odiechieng' chenro en migago erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Kuom otieno ka aneno ka Monica Kumu kantie Dubai wacho ni omor ahinya gi chenro mar migago. Jorito mana twak mos obedo rito twak mombede oganda geto ni bro konyo Jo-Kenya. Lilian Omboku wacho ni entiere wendo omor ahinya gi chenro. Florence Katel bende wacho ni Bondo Town weche gichopo ni e yo makare. Oyando Wycliffe wacho ni osemolo kendo owinjo Ramogi TV yo mowinjore chok nyako biero wacho ni entiere Kajiado mora ahinya gi chenro. Victor Marcia bende wacho Ramogi TV ler maratari entie komoni Alego Karapole kanyachiel gi Eli Onyango Okoth mar Kisumu. Kayla Perez wacho ni entie Hero Junction gi sekretari Ramogi TV. Harry Smart Move wacho kanyo no wuok e gwenge mag Rinya Awendo. Mano Harrison Airo kamano kuom ote mare. Bende aneno ote mar Felix Befix wacho ni obodwaro mondo mi
miyo ganda mondo ng'i wechego mag chulo suru. Erokamano ahinya Felix. Evans Odhiambo wacho ni NTSC ndodhis kantiere Tingare kaeto handshake Barobier kantie Kiambu. Neno bende Awiti Jarodi wacho ni en bende osecheki ni nitie kodwa e chenro. Jack Johnson bende kantie Eastleigh ebore mar Nairobi. Mary Ochieng tie Migori. Rosi Nyateng nitie Kisumu dala. Bernard Nyagenga to wacho kacha ni onenromo gi TV chenro mar migago kaeto wacho ni en mos makende ne miyo moyudo masira no. Kendo wacho ni ng'ato motimo timno mar wang'o miyo kod nyithinde adek e ot gweng' mag Manyata kaunti ma Kisumu nyakoro kaone okang' mowinjore mar chik. Ben Jabul mar Wikoteng wacho ni wuod Gen Masumbi kendo wacho ni wach mar twak un ok dwar ka kujende. Wacho ni udwaro mondo tim kako winjore. Wacho ni ok en twak to udwaro tim. Joshua Ndiga Nyamwari wacho ni winjo ayo makare ka intie Alego Usonga Manosia County kato Hezi Jakarachuonyo. Wacho ni pinye matek nyaka koro jio winj gima jatendwa Raila Amolo Odinga wacho. Nikech gino mowacho ok en ataro mar gima bende ojende wacho e pacho kae. Giwacho dhok achiel mani koro no wache bat jatend piny Kenya mano Hezi Jakarachuonyo. Wayo matinya koro mga juang man migago kikidhi mabosha. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa ni kukudishia kama vile kulikuwa. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi ndado lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa modwa wacho wache to go kot to jibiro tek Luero sort out dispute kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana nyola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi idwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kero nyakora mgajwang' chendo en Megago wadhi mbele gi weche manyien. Obila ma Kisumu timo pedha mar manyo jago moro mano wang'o ot miyo kod nyithinde adek otieno ma piny orugodo kawuone kadak Manyata mayudre machiegni kod Coptic e pam ma Kisumu Nyamasaria. Jamoro no la mauta mar petroleo no bang' loro dhot gi oko kendo tiao mach en wach mane landre ma wang'o ute moko 10 machiegni kod ot mane masira no timore. Jirande chich ni en gino ma okel kalure kod ywaruok e kinde miyo no kod jago mano ichich ni en jaera mare. Ringre gi otere kar kano ringre ma Jaramogi Odinga Oginga. Koro gi ywaruok ma jogi oseyware go to pok na winjo en mana ni gini gimosetimre ni notimre ndalo moko mokalo chien kanyo. To ne watemo matek mane wayudo kaka wamuocho dhot mwaolo pi ma majno sim. Koro gisani to nyaka ne gisani pok nwang'e ywaruok moro amora. An oda no makore gi ode kamae to onge gimoro amora makonyo nyithindo e makonyo. Kae waringo mondo wadhi wakony jirandwa no wanong'o ka mach muoche dhot ma ok nyal konyore. Koro ne onge gima ne wanyalo timo to mano ok mokwongo. Watemo konyo to notamore gima notamore. Kuru kata wan gi waduto kethre gima ne wanyalo timo ne onge. Kwa cross ndara gokinyi kwa biro to wayudo ni ntiere mama mowang'e ot gi nyithindo adek. To nyathi achiel ne dhi e form 1 moko ne some primary school moro ni e toke kae. To ng'at motimo kitendo ni wawinjo ni en jatuk moro. Da winje gari zimamoto kabiro to dareti to achopo ka to ot matung' makona kucho wayudo ka nyithindo ariyo kwakre. Ne ni wuoyi mokwako nyako to mama moro no bet koni gi wuoyi moro gin wuoyi ariyo. To
yo mane giwang' ne giwang' yo marach, ma chokegi gi ng'etegi gine nenore. Jatend duond buch ODM e kaunti ma Mombasa wuok oko mar siro lwedo jatend duond burano Raila Amolo Odinga e wach dwaro bedo kod twak gi piny owacho marakore gi midhiero masani okwako pachoka. Magi ne giwacho bang' oganda mopogore e pachoka wuok oko mar kwedo migosi Raila Odinga e wi parono kendo dwaro ni owe ojende thuolo mar dhi nyime kod ajenda margi ma dwaro thicho oko jatend piny Kenya William Ruto e telo. Jafomora George Aoko ntiere kod ler koya e kaunti ma Mombasa. Romo mane okelo kanyakla jotend duond buch ODM Mombasa mane jowuok oko mar seyo jogo makwedo jatend duond burano migosi Raila Odinga e wi paro mar siro twak e kind piny owacho kaachiel kod rowere kod riwruoge mopogore e pachoka. Kotel negi kod spika mar od bura e kaunti ma Mombasa Arub Kathri, jotelogo ne okoni pok giyango malong'o gimomiyo oganda kwedo okang' mane Raila okao. Kama hamutaki dialogue, mnataka nini? What is the solution? If there is no dialogue, give us what is the other solution ambayo iko. Unajua dialogue inaaminisha ni mazungumzo. Mnaweza mkakubaliana ama msikubaliane. Na hakuna ubaya ukiwa na dialogue. Aliomba ya kwamba tuwe na uwiano, tukaeni, tuzungumze, tukubalianeni. Maana tusikubali nchi yetu iende ije iharibike kama nchi zingine jirani. We need the Gen Zs and everyone to understand that Raila has been at the forefront to fight for democracy, governance and accountability in this country. And that is exactly what the Gen Zs want. Neko machielo gisiro rowere kuom wuok motegno mar sundo piny owacho loko pache e wi paro mar chik omenda mar hiko muom 2024-2025. Lakini wakati muamko ulipoamka Kenya, tunaona mambo yameanza kutekelezwa. Tunaomba utulivu, tunaomba kusaidiana katika hali hii ili Kenya tusiipoteze kwa ajili ya hasira. So in Kenya we need two things. We need the energy of the youth and also we need the wisdom of the elderly. So we will work together. We know that Raila is a peacemaker as always. He has always been there when we need peace for this country, and he would want us to have a national conversation so that we can bring peace within this country and we proceed forward. So as ODM members of the County Assembly of Mombasa, we are solidly behind him. We support his move. Magi ne giwacho ka bende gijiwo rowerego mondo miyo meny moko kuom mibadhi ma bende timore e tend counties. Ma gikoni biro konyo e keto jotelo manie counties tesre mar neno ni gitiyo ne jopiny kaka owinjore. Ningelipenda kutoa salamu zangu kwa niaba ya chama cha ODM, wakazi wa Mombasa na wakilishi ndani ya jumba hili la County Assembly ya Mombasa. Salamu za rambirambi na pole kwa wale ndugu zetu waliouawa, watoto wetu waliouawa wakati wa maandamano. Na tunawaambia pia vijana waache kuangalia pia yale mambo ya kule serikali kuu pia peke yake. Waje sasa hapa kwa county pia. Waangalie pia. Tuangalie upande wa county pia ndio uzuri ili transparency iweko na wananchi pia wajue zile matumizi ambayo yanafanyika na maendeleo ambayo wanayopata. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Karan marod bura ma Homa Bay Faith Apuko chungi tich bang yangoreno tiyo marach kod omenda mar jopiny tiyo marach gi apisi kod koso luwo chike mathurka. Karan no bende yango nino tiyo marach kod apise hepo kod chudo magora ke dongruok ma county no. E barua mowuok kuom speaker ma county no Julius Gaya, Apuko no koni kik donje tich nyaka telo marod bura no non kes mare. Karan no bende ne onyisi ni ok nyal golo pache tije mag apis Karan marod bura kendo bang ndalo 10 ibiro miye thuolo mar golo pache e wach makamano. Wuoth apaya ma Kisii kadhi Narok ong'ikore bang jong'anyo loro apaya no kuom seche maromo 3 ma en bang riwruoge ariyo mag rawere gore lweny ka giba kite kendo miyo jo ohala loro dukegi. Rawerego ywak ne telo marach mar gavana ma kaunti ya Bomet Hilary Barchok, kata kamano arita kwe sani oseduogo. Angeachia hao waandamanaji wafike kwenye kituo waulizwe maswali chache walikuwa waulizwe, manake
Sikuona hapo awali hiyo maandamano ikiwa ya furugu. Lakini sasa venye Barchok ametumana vijana wa kuzuia hiyo maandamano, basi ndio ikakuwa ya furugu. Tulikuwa na maandamano peaceful, but iko wenye waliingilia akaanza vita. Ikabidi vijana hapa Bomet wakaanza vita, kurushana mawe hapa na pale, mpaka sasa hivi tuko tu. Leo tumeona mambo yamebadilika. Jana kulikuwa tumesema maandamano ni ya amani na watu wapeleke their grievances, but the downtown, the governor used the other force to protect his office, not to be assessed. So in town, right now, town is in another state. So we are requesting the governor to assist us to hear the grievances of these people, the grievances of water. There is no electricity in Bomet. Ukifika pale maji inatolewa kwa nini? Mitaro na tunaleta tukunywa hapa. So mbona Barchok anafanya hivi? Na tulimwelect atuongoze. Sasa anatuletea goons na banga. Wanataka kutuua. They are killing us for our rights. Why? So we are saying Barchok must go. Moko kuom jogo makene ne aluora e kaunti ma Migori yok ni ntiere yom kuom piny owacho e yore mag kedo kod lokruok mag kor lwasi. Giwacho ni onge chenro malong'o ma oseketi kod piny owacho e kedo kod lokruok mar kor lwasi, ka bende giwacho ni siasa thiro chenro mag kaunti ma Migori kod Kenya mangima. John Bosco Manjeta tije riwruok mag Green Life kod kachiel kod Pamela Omwanda mar riwruok mar Joint Hand Tree wacho ni piny owacho oserem e nywando ganda duto to ahinya jogo mawuok e kor gwenge ma onego kony chenro mar kedo kod lokruok chal kor lwasi. Bosco wacho ni kata kaka omenda ma oketenge e kedo kod lokruok mar kor lwasi ok oseyangi negi kaka itiyo godo. Floka ni okaseneno gino ero ma otimo sana ka koro wabiro kaka koro jokanyo no mochung' ne weche alwora. Ok waseneno ni to wan wadonjo gi kanye to piny owacho tugo mane mondo mi wakonyre, mondo mi wane impact kata wane lokruok kata pogruok kata jip moro ma Floka osejiwo godo tich mar kelo lokruok, jiwo loso alwora marwa mondo lokruok mar kor lwasi owe bedo kaka osebedo ka kelo kethruok mang'eny ahinya. An kaka chung kaka minena ni, I'm a forester by profession from Londiani Forestry College, but atimo environment, teach mar environment matij alwora ni kivyangu. I produce seedlings to bende I involve myself gi puonjo jopur bende. Koro nitie jok mosebiro on board e weche gi to Migori County kaka en owuon to pok waneno its involvement in this. Japuonjre ma jahigni 12 noywe kod oula Kayole buore Nairobi seche manodok dala bang' skul. Japuonjre no ma grade 5 e skund primar ma Komarok ne pi oting'o chieng' tich ariyo bang' koth mapek nochwe. Japuonjre no nyaka sani pok oyudi, kendo kaluwore gi weche joneno nitie bugo moro manowe kod jogedo manokelo kier mare. Jodak makanyo kwa sirikand kaunti ma Nairobi mondo mi okonye manyo japuonjre no kendo okony e dino bugo ma iweyo bang' gedo. Vile ilikuwa natoka shule njoo kulikuwa kunanyesha hapo kwa bridge, maji huwa zinajaa. Sasa alikuwa amesimama hapo kando. Sasa ile kulikuwa kunapiga light ni kulingana na mtoto wenye walikuwa na yeye. Kama mtoto alistuka akaslide akaingia kwa mtaro. So kuingia kwa mtaro, hiyo mtaro ilikuwa na maji. Sasa hiyo maji kuna ingine ya sewage venye walipomoa hapo inakuja yote side moja. So hiyo ilikuwa kwa mtaro ikamsukuma akaenda akaingia kwa ile main hiyo sewage, hiyo line kubwa ya sewage. Sasa hiyo maji ndio ilimbeba. Sasa hakukuwa na mtu wa kumtoa karibu. Nika kijana kadogo kalikimbia kumtoa akashindwa. Sasa mpaka saa hii hatujampata. Kini school, nyathika kani school, okoni bene nyathi high school bangi makabanero ka udhia mokedo are ka tuketo japonyi ka nyathi keto kando nyaka sama anko to rum kata gimarum kata to bango kore ko iwe ozo bango odhilala. Jo nyithindo kapuri koth chwe kudhiambo manyi nyithindo moko kama gonyo dhiboro ononga jali nikech wach marango wach mar nyithindo ovyo. Onego bedni sakaja kuchocho to biro to ng'iyo kaka kae ndi chalo
to loso mondo koni kata koni mondo loso bed maber mano kata ka nyathi kalo kata kokiero konya gore piny kata kogore piny to nyalo chung mochop kama no dhiye molo ni okier to inigo inyisi ni nyathi osedhi nyaka kuma ikia kama nyathi ntiere idwa manyo moke na kama wano koro ma nyathi okier kata nyathi ni kanye Obila makedo kod jong'anyo noketo arita kwe boma Kericho kod apise sirikal kama oting'o apis gavana ma Kericho Dr. Eric Mutai e kedo gi jong'anyo. Gavana no osebedo ka yudo kweda kowuok kuom jopiny e weche motenore kod mibadhi e kaunti no kama sani en bang' od bura ma kaunti no kalo paro mar wito oko jagoro mar kaunti no Wesley Bor ma en bang' weche mawachore ni notiyo marach kod omenda manochoki mar konyo joma noyudo midhiero mar masira mar apaya mantiere e apaya ma Londiani. Jiman kod ng'ol moheo 100 mawuok Nyanduat ma ugwe mar piny Kenya oyudo sir mar masinde mopogore mag timo ohala kaachiel gi omenda mar chako ohala kowuok kuom piny owacho. Moko kuom masinde gi oriwo charan mag tweng'o, pipe mag kuoyo pi, masinde mag suko kod luoko geche e kind mamoko. E kinde chenro mar chiwo sir gi, apisa mag piny owacho kwayo jonyuol mondo mi kik pand nyithindgi mantie kod ng'ol eka piny owacho kod riwruoge mamoko biro yudo kinde mar chiwo sir ne nyithindogo kod rawere ma bende nitiere kod ng'ol. Kile sisi huwa tunafanya kama shirika ni kuhakikisha mama anajiweza au mzazi anajiweza au yule ambaye anamhudumia anajiweza. Kwa hivyo tunampea yeye uwezo wa kuweza kukakamua yeye mwenyewe, ikiwa ni kutembea, ikiwa ni mikono, ikiwa ni macho, ikiwa ni masikio, ikiwa ni hali ingine. Tunahitaji kumsaidia aweze kupata uwezo wa hela mfukoni. Kwa hivyo tunapea vifaa ambavyo anaweza mwenyewe kuvitumia apate hela kuja kwake. Pia nataka nitoe wito kwa wale ambao wako na walemavu kule nyumbani, wawache kuwaficha, wawatoe, kwa sababu walemavu ni watu na wako na talanta, na serikali inawahimiza waweze kukuza hizo talanta. Tunasema ile watu wamepewa vifaa aina tofauti, tafadhali msiuze. Tafadhali msiuze. Kama ulipatiwa wheelchair, hiyo wheelchair tembea, ikizeeka tutakubadilishia. National Fund wataleta ingine. Kama wewe ni sharani ulipewa, sharani jifanyia kazi. Kama ulipewa welding machine, jifanyia kazi. Hatutaki disable moja ambaye anaombaombana. Jopur mag niang' kaachiel gi jotich mag kambi mag Nzoia nyalo yudo fungruok bang' migisingo mar chudo mag gopegi kuom dweche 3. Jopur kod jotichgi ma ok osebedo ka yudo chudo kuom dweche 24 osebedo ka ywak ne jotelo mag siasa mondo mi okonygi e yudo ratiro maggi. Tend kambino kotenore kod Alfred Kangati koni piny owacho osechako chenro mar chulo jopur kaachiel gi jotich mag kambino gino ma orwak gi mor kod oganda mag gopegi omoko Nzoia. The government, through supplementary budget, has released 654 million shillings through Ministry of Agriculture, and basically 354 million shillings will go towards the redemption of farmers' arrears, and farmers are likely to start enjoying their money starting from, say, Friday, Monday, and so on. Employees' arrears of 150 million has been released. Employees will now receive their arrears. The news we have been waiting for a very long time, and eagerly and anxiously. We have seen the communication that at least the 150 million that the Excellency had promised employees when he visited Nzoia has already been released. Walituambia ya kwamba pesa iko na hiko kwako, lakini kwa sababu leo pesa iko, nashukuru serikali kuleta pesa ya wakulima na pesa ya wafanyikazi. Sasa naonelea sasa Nzoia
wakulima watapata nafasi ya kupata pesa yao, na wafanyikazi pia watapata wakati yao ya kupata pesa yao. Otema kuyo kod lit pod medo molo ne familia mar jang'ad bura Justice David Majanja tok jang'ad bura no witonge mane odhiambo manyoro e kinde manoyudo thieth. Okinde kod osiepe no chope doho ma Milimani mar ndiko bug kuyo. Justice Majanja oywagi kod jowetene kaka jang'ad bura mar ratiro, kendo mano ochung' motegno e buche mage ahinya to mago makendo ratiro mag oganda. Majanja bende en achiel kod jong'ad bura mano konyo doho e konyo fuono katiba manyien mar 2010. Wahima na Faima kufanya kazi yake bila kupendelea upande wowote. Sidhani kwamba kuna yeyote ambaye atasema kwamba aliweza kutoridhika na maamuzi ya jaji aliyetuacha. Nen jang'ad bura makare kendo nokonyo ji, to kaka wawite kawuono wawinjo lit ahinya kaka jo judiciary. Wagoyo mos ne familia duto, wagoyo mos ne osiepe ma mek judge ma onindo, to wakwayo ni Nyasaye oket chunye kama ler. Ero. Was one of the first judges to give interpretation to this constitution. And I'm glad to state that Justice Majanja performed a very sterling job. He gave the constitution very good interpretation. He broadened the constitution so that we had rule of law in the country, human rights were respected, and he advanced the jurisprudence of constitutionalism in the country. It is extremely unfortunate that we have lost the judge at a very early age. Riwruok jopur e kar chung'od bura ma Mosop ochako chenro mar pur mar oduma mabiro konyo e gwenge mosebedo ka kedo gi midhiero mar kech. Jopur goyango ni ka japur manie gwenge mang'ich kendo mag pur nyalo keto tenge yuto mag konyo gwenge motuo mabiro kelo yuto mogundho e kedo gi midhiero mar kech e gwenge motuo. Jopur go puoyo piny owacho ne kuom chiwo mbolea ma nengone yot ka gikwayo jopur wetegi mondo tim pur mopogore opogore. Jopur go noloso e mich margi ne piny owacho kama ne gigolo gunde 50 mag oduma. Donated by Charles on 1st September 2023. We have, as a security team, received the entire consignment, and we have a structure on how we are going to distribute the same 37 bags of maize. Kama kuna watu wengine ambaye wana uwezo wajitole pia wapeana msaada ili sasa watu wengine wasiwe wakaishi. Tunajua sasa vile tunavyokaa, kuna wengine wanaishi njaa na tunataka tujiole. Huyu sasa ametupatia, amekuwa role model wetu, kwamba ametuonyesha barabara vile Bwana DC ameongea. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo paro mar loso piny owacho mar Barwaba e kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Maling'ling mar wayango ni ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga kod nyawadgi mar Wiper Kalonzo Musyoka nyalo donjo e sirikal mar Barwaba. Jafwambo mar siasa Chris Owino leronwa wachne. Ka ochiwo twak mare e karomo mar KICC e kinde nyasi mar keto koke e chik mar weche mag yiero mar 2024, chieng' tich ariyo jumani, jatend piny William Ruto ne olieko chenro mar yaro pap mar telo kaka yo mar tieko midhiero mokwako sirikal mare kod piny Kenya e kindeni. As a way of charting the future from the current situation we are facing, I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward, as has been said by the former Prime Minister. Kata odoko ni Ruto ne okungo dhoge ewi wach makamano, maling'ling mar Ramogi TV oseyudo en ni nitiere chenro mar loso sirikal mar Barwaba e kind duond bura mar ODM, duond bura mar Wiper kod riwruok mar Kenya Kwanza. Kaluwore gi twak marwa kod josiasa machiegni kod chenro makamano, ogai mar ODM Raila Odinga dhi yudo lemo mag jotend migepe adek
kod jogoro mongirore ang'wen e kinde ma ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka to dhiro jatend migawo achiel kod jogoro mongirore adek. E mano ma inyalo wacho ni en ranyisi ni piny Kenya nyalo dhi bedo kod sirikal mar barwa bar kuom thuolo machielo, Kalonzo ne ok okwedo paro makamano e kinde mane wapenji adiera mar wach makamano. Kar kwedo wach makamano, Kalonzo odwokowa ni oonge kod dwoko sani e wi chenro mar loso piny owacho mar barwa bar. We are not aware, all right? So, for now, no comment. E ranyisi machielo nitiere chenro mar loso piny owacho mar barwa bar e kind riwruok mar Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ogai mar Azimio Raila Odinga e mbui mare mar X ne olero ni oseyudo ote mag jopiny ni ok girwako mosruok e kinde kod jatend piny William Ruto. Janon weche mag siasa Profesa Peter Wanyande onyiso Raila mondo othegore kod paro moro amora mar donjo e sirikal mar barwa bar, ka owacho ni okang' makamano nyalo dhi hinye e weche mag siasa. Gini to biro bedo marach ne Raila. Adiera ma nyaka wachi. Gini kane en ok dadhi e sirikandno. Kata ka jogo dwaro sirikal mar barabar, owe jomoko ma ODM madwaro odhi kanyo, to en ochung' motegno kaka nationalist mosebedo. Otherwise biro ketho nyinge. Raila ne oyudore kama deny kod rowere mag Gen Z e mbui mar X chieng' tich ariyo jumani, bang' kwayo rowere mag Gen Z mondo odonj e twak kod jatend piny William Ruto kaka yo mar tieko midhiero mag piny Kenya. We have had consultations, and after extensive consultations, we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we're having today in our country. Thoth rowere mane ondiko e mbui mar X ne opimo okang' makamano kod tim mar andhoga, gino ma Profesa Peter Wanyande neno mopogore, ka owacho ni Raila ne okawo chung' makamano kaka yo mar kelo ber ne oganda jo Kenya. Migosi Raila Odinga en ng'ama waluongo ni nationalist. En ng'ama waluongo ni statesman. Ngeche nong'iyo piny kaka bro chalo ka ok okwe piny, ka ok olos piny. Mane gima ong'iyo. Nitie two ways, yore ariyo mar loso gik makoro chandwa gi eki. One is what we call a radical approach to this thing. E gima jo Gen Z gi wuok go ni. The other one is what you might call conservative or constitutionalist way of dealing with it. Conservative en ngama odwaro mana gik moko iboya boya to jidhi, iboya boya to jidhi, tiwacho ni walu constitution, wari 2027 gima kamago. Mano conservatism. Create order. But that order ok chied midhiero kata chandruok mane ji nigo. Mane problem mar this conservatism or constitutionalism. Ewi paro matimo twak, Profesa Peter Wanyande lero ni loso piny owacho mar barwa bar ok dhi tieko midhiero mag jopiny kopogore kod kweyo liet mar siasa. Sirikal mar barwa bar ok bi tieko midhiero ma chando jo Kenya sani. Mokwongo wasebedo kod sirikal mag barwa bar mbele kanyo ero, nyime kanyo, chien kanyo. Wasebedo go, ok no solve problem. Sirikal mar barwa bar bro mana konyo jogo madwaro mondo gibed kod iluongo nang'o olemo moro e sirikal ka. Omiyo mano ok bi konyo solve problem manie Kenya ka. Moko kuom jood bura mag ODM mane walosogo e yor aling'ling bende ok mor kod paro mar bago twak ka achiel kod loso piny owacho mar barwa bar. Chung' margi en weche mag rowere mag Gen Z inyalo keto e tim kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ponono ni jatend piny William Ruto wacho adiera, weche misiro lwedo kod Profesa Peter Wanyande. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bura mar mibadhi matudo gavana machon wa Migori Okoth Obado kod anyuola mare no dhi nyime e do odiechieng' manyoro, kama duol makedo gi mibadhi EACC owacho ni giyudo oboke manyiso mar ni siling milion 505.6 nokotigo makare. Mokuom gigo mabende no ayudi e kinde timo nonro en kaka orofa mar udi 20, barupe mag bengi, aguche mag bengi e piny Scotland e kind mamoko. Jafwambo marwa Efi Nyakidi ntiere kod malera.
Duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC ochwalo e nyim doho neno tok nonro magitimo e wi buch mibadhi mokwako gavana machon ma Migori Okoth Obado. Apisa motayo nonro Robert Rono owacho ni ne giyudo oboke manigi nonro e od nindo mar Obado kod od wuode Dan Achola e kar chung od bura ma Uriri e kaunti ma Migori, kama moko noyud e utege mamoko kaka ma Green Gardens mayudore Lavington, Nairobi. Oboke go gin kaka barupe mag bengi kod mamoko, ripot mar timo nonro kowuok kuom sirkand kaunti ma Migori kod listi moting'o nyinge mwandu makwan giromo 22 manengo giromo bilionde modhuro mag omenda. Magi ka gin ma itudogo Obado, wedege kod mane en jating ndai mare Jared Kwaga. Available balance on up to truly 17,199,357 shillings and 40 cents. The name of the person you are on transacting and signing is Jared Kwaga. E kinde mane opedho neno e doho, Rono ochiwo ranyisi mar mwandugo kama oting'o ot manengone romo shillings $34.5 e kar dak Maloresho, udi adek manie bwo aguch NSSF moger machiegni gi apaya mar State House Road, ot manikaren kod mwandu bora e kaunti ma Migori kod Nairobi, duto manie nying Obado, familia mare kod ji mamoko ma otene. Property listed as number 13 your honor is parcel of land 20 acres, location S.Sakwa. Dohono bende omiler e wi mwandu mamoko kaka odorofa manigi udi 20 eka buora mag lowo kod lori mar sombo mauta. Mamoko gin nyamburko 2 ma ondiki e nying jago ma nyinge Ben Owadi, kama moko ni e nying Jared Kwaga. Status registered in mom's name. Gigo mamoko ma bende noyudi e kinde timo nonro gin kaka barupe monyiew godo mwandu ma opogore, report mar nonro kowuok kuom sirkand kaunti ma Migori e wi masira moro mar mach kod barupe mag bengi. Oboke ma opedhi e nyim doho onyiso ni omenda ne olodhi e guche mag bengi mar chulogo orage mane ochiw gi sirkand kaunti, gino manyiso ni Obado kod achije mamoko ne odhi ataro gi dwaro mar chik matayo chenro mag orak. Burano biro dhi nyime mar yango adieri e wi ketho 26 mag mibadhi ma itudogo Obado, nyithinde kod achije mamoko. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol ka moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. An pile biro neno ni nyithindo man kae gi nigi mor. Mayie yawa. Kora bro timango. Nitie deals moko mana biro loso ka to lal moyudo apro duoko. Anakuwa ni kikiwach ni mama wachni. Kae en Amrista Punjab. To ini wuok kanye? To ini luongi ni ng'a? Jodala untie kanye? An nyinga
Gika mag 1,500 afwenyo ni olal e odni. Machiegni mago mag tuke nyakorom Kajwang'. Kocha mar Colombia Nesta Lorenzo opoyo timba dhula mar Colombia tok nyiso chir ka gitugo